alternative places magitime ohala. Iwacho kanyo makare ahinya kendi lero kanyo gik moko abich mano miyo koro olor chiro makamano. Kata kamano nyaka sani bende wang'eni chiro makamano nolore ayanga chieng'a wanyalo joni en chieng' tich abich mano gole milome mano mar loro chiro makamano kendo koro johala ne chuno mar mondo mi omanyo kuonde mamoko magitime ohala maggi. Nyaka sani bende usechako chenro makare mar neno ni gik moko abich mane Public Health Department oyango no winjo beni iketo kare be usechako timo gi yo makare. To chiro makibuye ibo bed ka iloro kuom kinde maromo nade kata ibo lore en dweche kose jumbe kose mana ndalo kose lore kuom thuolo maromo nade Charles? Kamano Joyce penjo bendo kendo penjo maber. Immediately chieng' Ngeso ne wadonjo e chiro kendo ne watiyo malach ahinya kuom timo assessment kendo giloso gi johala. To kano tundo chieng' Jumapil ne wachako kane johala mathoth osewuok ne koro wayudo thuolo mar chako timo clean up mar chiro. Ne wadonjo e chiro ma wachako ywecho. Tich makamano osedhi mbele chakre Ngeso no nyaka odiochieng' makawuono. Odiochieng' manyoro kiwango manyo wachope en ni nyo wa ywe king'i adier kuonde ma ji use nyo ok ber ahinya sana e kind stalls mantie to gi shades moger. Kanyi dhi watim assessment adier to nyinwang'o ka ok gin kama ne ler ahinya. Koro ne waywecho nyoro ma wagoyo pi e chiro duto te kuonde manyo wayweyo. Machielo manyo otimre nyaka nyoro en ni johala giwegi ma nyocha nitiere gi stonde gi ewi drainage nyo biro chako golo stonde gi kendgi giwegi ka gidhi kano materials go mondo mi walos drainage no mondo ka gibiro duogo to wabiro nyiso gi kama chielo maber ma ginyalo kete stalls mag gi mondo mi giendelea kod uso. Ichaki penjo ni to madhi timre kuom thuolo machal nade. Wan wawegi wasebedo ka waloso gi johala mang'eny kendo wasebedo kwanyiso johala ni gini oken wach monego bene dhi alanda. Kaka johala ose cooperate kodwa ok wasebedo kod koko mora mora e chiro sama watim relocation. Emano wanyiso gi ni gini wadwa mondo watieke as fast as possible. Nyocha waloso gi johala ma city manager wuon nonyiso johala ni gimiwa 1 week nyaka wuok tich mabiro mondo mi wachak program mar duoko johala e chiro. Koro wawegi work towards that ahinya mar mondo mi kik johala hinyre kuom thuolo mathoth. Koro ok en gima dhi alanda indefinitely, en gima nitiere gi timeline ma waseketo.